Jayal buche do mar apil Daniel Musinga oyango ni nitie dwaro mondo mi oti gi dhok mokwongo mong'ere kaka mother tongue e chenro mag doho e pacho ka. Kaluwore gi jang'ad burano, thoth achije michwalo e doho yudo pek twak gi dhogi kendo giwacho ni mae momiyo buche moko loyogi. Kanowuoyo e chenro moro mar choko omenda mabiro konyo e loko muma e dhok mopogore opogore pacho ka, Musinga dwaro ni sekta mar somo komakore kod jopuonj kaachiel gi jonyuol mondo obed e twech achiel mar neno ni dhok mokwongo ipuonjo e sikunde. Jata tije riwruok moro mar BTL mane tayo chenro no, Caroline Kamau, owacho ni maloyo muma 5 nyaka sani oseloki e dhok mopogore opogore, komedo ni moko kuom gwenge ma kadho wadh nam chumbi kama oting'o Rabai to kod Kauma biro yudo muma e dhogi. Wawe wanaweza kuzungumza kwa lugha yoyote ambao wanaweza kujiwakilisha nayo, kwa sababu sio wote ambao wanaelewa Kiswahili, Kizungu. Tunataka watu wawe wanaweza kujua lugha zao za kina mama. Na vile najua shule siku hizi hawafunzi lugha za kiasili kina mother tongue. Mimi nilipokuwa class 1, 2, 3 tulifunzwa, mimi ni Mkamba, nilifunzwa Kikamba, nina Biblia ya Kikamba, naweza kusoma Kikamba, naweza kuhubiri na Kikamba. Tunataka watu wote wanapokuja hata mahakamani, kwa sababu sheria yetu ya Kenya inataka kila mtu awe anahusishwa na ajumulike kwa yale yote ambayo yanatendeka. Tumeweza kukamilisha Biblia 6, Agano la Kale na Agano Jipya kamili. Tuko na Biblia 12 za Agano Jipya kwa makundi mbalimbali kama vile Warendile, Wasamburu. Kuna makundi mengine kama 12 ambapo tumeanzisha kazi hivi karibuni. Tunaashiria kuweza kukamilisha Agano Jipya, pia makundi haya yapate Biblia. Kati ya hayo makundi yako hapa pwani kama Waribe, Warabai, Jibana, Kauma, kati ya wengi.